Kowuok e mogo ma mtaa mano ma kaunti ma Siaya wadhi Kuria East kuma jodak ward mar Nyabasi East e sub county ma Kuria East dwaro mondo piny owacho oket maino e loso apeyni ka giywak ni rach mag apeyni thiro chenro mag dongruok e gwengego. Jojuma nigi mathoth. Rach mar apeyni pod en midhiero maduong' mayudo oganda e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Gwengego mag Nyabasi e sub county ma Kuria East en achiel kuom gwengego e kaunti ni ma Migori mabende oganda koro ywak ni apeyni pod richo mokalo. Upande wa bodaboda unakuta mvua ikinyesha, bodaboda anakuwa na kazi ngumu sana. Mvua ikinyesha kutoka Nyamtiro, bodaboda barabara haiwezi kapitika. Oganda gwengegi wacho ni rach mar apeyni koro sethiro chendo mag nweng'o ka achiel kod kata wuoth. Hata saa hii hatuna mahali pa kupeleka labda chakula kwa sababu ya uchukuzi. Na hali ya uchukuzi ikiwa nzuri, tunaona kama pia hata mkulima yule ambaye wa karibu ananyanyiswa hawezi kuumia sana. Kuu sana hapa Kenya ni bodaboda. Na unakuta hasa kama kwa mfano hii njia haipitiki, hatuwezi tukapata kipato kingine. Oganda gi moriko ni wuoyo e gwego mag center kamoriko ni Chakayanga chendo mar gedo mar apaya mabende idhigo lam maromo mita 700 korogno mar piny owacho ma ochung' ne gero apaya bombe mabende ong'ere kaka Kenya Urban Road Authority ne owacho ne gimor ne gidhi neno apaya mogo lam mokwongo e gwengego. Kata kamano ywak margi en apaya mathoth koro pod richo e gwengego. Ya barabara tunaona serikali mmekaribia kiasi kwamba mnataka mtusaidie kwa ujenzi wa barabara na haswa sana katika soko hili la Senta Nyabusungu ambako tunaona ni kitu kizuri. It is not ordinary for an urban roads authority to come to small urban centers and improve the status of those urban centers, and this is the true meaning of bottom up. Today we are here, we have brought the contractor who is going to start construction, upgrade to bitumen standards. Siku ya leo hapa center tunafurahia kwa sababu mheshimiwa ameleta maendeleo ya barabara ya lami, which has marked also part of that history. Jarbura makuri ya iskitayama marwa maneo chopo e nyasi maya wayanga chendo mar gedo mar apayano maromo mita 700 ma idhigo lam e boma matino mar center ne owacho ni bedo ni piny owacho mar county koro poko chano moko bombe matindo koro sekelo pek e loso apeyni mathoth e kor gwenge. Tukimeturudisha nyuma kidogo ni kwa sababu hatujapanga physical plan ya Jamtiro, Center, Kegonga, Ntimaru zimechorwa lakini hazijapitishwa kwenye bunge la assembly ya county. Na hapo labda nitachukua nafasi hii kumuomba gavana wetu Ochilo Ayako aweke bidii kidogo. Kitayama ne owacho ni e kinde romo mabende ne gibedo godo kaka telo moyiere e kaunti ni ma Migori kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e gwego mag Nyanza. Jatend piny Kenya ne osingo ne dhi siro weche mag gedo mag apaya e kaunti ma Migori. We were with him in Kisumu. We were with him in Homa Bay just last week. We were with him in State House, Nairobi, and we discussed these matters of upgrading our roads to bitumen standards. And he has graciously agreed that Kenha is going to complete the road that is incomplete as we speak. Moko kuma apeyni ma oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho otiek gedo maggi gin mago moting'o mowuok Tarang'anya nyaka Ntimaru kaachiel kod manoero mowuok Masara nyaka Miuru Bei. Jojuma Ramogi.